En gano maranya korom gajuang ni Rio Makare machiegni choni mar kagi kacha en sapar nyinga Lydia Hukeyo. Jatend piny Kenya William Ruto okinyi makawuono chaka yanga chenro mar gero kar thieth mar tuo mar kansa e kaunti ma Kisii. Chenro makoro biro muonyo omenda maromo siling bilion 3.2. Kano webo ma Kisii odiochieng' mar ariyo mar limbe mare gwenge mag Gusii, Ruto osingo ni chenro mar gedono biro rumo kuom kinde matin ne higa achiel gi nus mondo mi ochiw fungruok ne oganda jo Kenya man kod pek e do thieth mar kansa. Jatend piny noten kod jalupne Rigathi Gachagua owacho ni piny owacho nitiere kod chenro mar konyo familia mayuto gi ni piny ayudo thieth ma muonyo omenda mathoth gino manosir gi jotelo ma bende noten jatend piny e limbe mare. Nilienda nchi ya Saudia mwaka uliopita, nikakubaliana na ndugu zetu wa kule ili tuunganishe usaidizi wao na usaidizi wa watu wa Badea na serikali ya Kenya ili hapa Kisii tujenge Center of Excellence ya mambo ya kansa ama saratani. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii ground breaking. Tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka 1.5. Hii ugonjwa wa saratani umetuhangaisha kama taifa, na familia nyingi zimepata matatizo kubwa kwa sababu hii ugonjwa ukiingia kwa boma ilikuwa imesimama inakuja kuangamia. Kwa hivyo hii hospitali itasaidia watu ya Kisii na itasaidia watu ya Kenya pia. Tunataka tushukuru kwa sababu umehakikisha kwamba umekuja katika ODM, umechukua watu ambao wanafanya pamoja na kazi. Na mimi nataka I want to assure you kama deputy party leader will continue supporting you. Thank you. Ndiposa nchi isizame wakati sisi tuko kama viongozi. Na I want to plead with leaders who are here. Tuweke tofauti yetu kando kidogo. Tufanye kazi na Mheshimiwa Rais. Jokanya sekta mar thieth nitiere kod luoro ni chenro mar piny owacho masiro chenro mar chiwo thieth ne ji duto e yo manyangafu mong'ere kaka universal health coverage nyalo bedo gi ng'ikruok kaluwore gi nok mar omenda e dech tend counties ma Thurka. Jalup jakom komiti mar riwruog governors marango weche mag thieth Gladys Wanga wacho ni sirikand counties ni kod midhiero mathoth koriwo koda ka nok mar yedhe osiptende gino mang'iko chenro mag thieth. No Garissa, romo nokelo kanyakla jotend migepe mag thieth e counties duto ma pacho ka kamolero ni nitiere dwaro mar tego chenro mag counties ka gavana ma Garissa Nathif Jama dwaro mondo mi piny owacho koro sir counties e yore mag thieth. We have the UHC as a main program both for the national government and for the county governments. And as I said in my previous remarks, we are all serving the same common mwananchi. And the UHC universal health coverage is for all of us. And as we do this, we need to be asking ourselves, what is it that you are required to do so that UHC becomes a reality in this country? The responsibility and the huge responsibility actually lies with the people that are seated here. You need to acquaint yourself with everything that is required to make the UHC success. One of them, the UHC reforms underscore our collective duty to deliver quality health care services with efficiency and inclusiveness. Our meeting, therefore, today is designed to foster open dialogue, enabling us to exchange best practices, confront challenges, and build partnerships essential for the effective implementation of health care services. Many county governments continue to struggle with limited resources to develop and provide quality health services to citizens, as well as across other sectors. And you realize that right now we are staring another reduction of 20 billion from the equitable share that would return us to 3 or 4 years ago. Kwa de mag siasa nyakurom gajuang jalup jatend kweth manok kendo jaod bura makathiani Robert Mbui dwaro ni serikal mar Kenya Kwanza waikrene kweth motegno maketo serikal tesre moloyo to kaka serikal osebedo kaketo chike mathiro chumi kendo mago mahinyo ganda jo Kenya. Kolose kar chung'od bura makathiani Mbui owacho ni Kenya Kwanza osetemo matek maro chenro mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance moloyo to yiero moko kuom jotend migepe kowuok kuom riwruogno. Omedo ni jo Kenya dwaro jotelo moriere ma ok mago madwaro mana loso berne gin giwegi paro mano osir kod jaod bura ma Githunguri Wambui wa Mushomba.
national trips na maondo. Juzi mumeona watu wamechaguliwa, walikuwa Azimio, tulipoingia bunge hivi wawili watatu wakanunuliwa kama njugu karanga. Ili ni waka natiwa. Mimi narudia 2022 after tulichaguliwa tukaingia bunge kama watu wa Azimio, iko viongozi MPs walinunuliwa kama njugu karanga, na tukasema hao, tukawaonya, wengine wakapigwa fine, sawa sawa, lakini sisi tukabaki tukiwa gangari. Lakini kule bunge tusimame tukiwa gangari. Wakileta finance bill ambayo wameweka ushuru ya mafuta ya kupikia, wamama wetu wawekewe ushuru juu ya mafuta ya kupikia, walemewe na kupika, wazee wetu wapate njaa, watoto wapate njaa. Mimi kama mwanamke ambaye anachaguliwa na watu kwa kuaminika, siwezi kubali waweke ushuru ya mafuta ya kupikia. Alikuwa anachapa Kibaki akisema Kibaki hapatii watu kazi, ati ile kazi anawapea ni ya bodaboda. Today hata hiyo ya bodaboda yeye mwenyewe hapeani. Kapadwang'yo mago motend rekod siasa nyakor mgajo ngaduonde bura mara pamoja African Alliance PAA koro kwayo rawere mag Gen Z mondo mi ondikre kaka jokanyo mag duond burano mondo mi giu thuolo mar chopo dwachi korka weche mag telo. E romo manokelo kanyakla tend duond burano kaachiel kod kweth mag rawere Mombasa, jagoro maduong' mar PAA Lucas Maitha koni maino manyocha rawerego nyiso mar chiwo pachgi biro mana nyulo lemo ka gibedo kod duond bura mar siasa. Gikoni en ayanga ne piny owacho nyocha obedo kod buok motimo moko kuom lokruoge, to kata kamano moko to pod kochopi e wang'e ni mar rawerego pok owuok oko ayanga mar nyiso tendgi kod kama gitenore korka weche mag siasa. Hivi wajumbe before they vote in the house lazima aweke mikutano, ajaribu kupata feeling ya watu wake, je wanasema nini roughly. Lakini kama sisi hatutakuwa na mazoea ya kujikusanya tuwe na political capital tuonekane, we might not even benefit from the revolution ambayo tumeleta sisi wenyewe. Na mimi nataka kuambia kuanzia sasa, the real change bado haijakuja. The real change will be you youth people join a political movement kama hii. Kama mnatoka this region, join hii, alafu viti inayokuja msimame viti vya siasa. I'm the secretary general, nitawapa matikiti. That is the real revolution. We picked the name Pamoja African Alliance ili kusudi tulete watu pamoja. Look at each and every letter in that PAA. We bring people together regardless of your race, your color, your creed. We don't alienate people of other races in this. No. Once you are you are living in Africa, you become part and parcel of this struggle. Jabich ma oke familia achiel kamoting'o mia achiel kod nyithindo 4 no wito ngimagi masira marach mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gweng' Mambaruk, Gilgil, County ma Nakuru. Masirano notimore bang' nyamburko gituomore kod lori. Komanda mar obila ma Gilgil Jamdek Ngaruya oyango ni derep nyamburko matin okido mar Mercedes Benz noyudo hinyruok kendo oring kode nyaka e thieth ma Gilgil. Ji 4 go mano wito ngimagi otere karna kano ringre ma othieth ma Gilgil ka nyamburko no kanete sendo obila ma Gilgil. There was a Mercedes compressor saloon which was driven by one Christopher Bani, and on board he had 5 other passengers, a woman and 4 children. He left his lane to overtake. Then unfortunately there was another lorry which was coming from the Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died at the scene of accident on the spot. Then the driver was rushed to St. Joseph Hospital for treatment.
Both the vehicles have been towed to Girigiri Police Station for further investigation. And the bodies, the 4 bodies of the deceased persons were removed from the scene and are currently kept at Girigiri Sub-County Hospital. Riwruok moro maken ratiro mar oganda dhi nyime gi chenro mar miyo jopiny e kaunti ma Homa Bay puonje wi kaka ginyalo ng'eyo yore ma omenda ma ichoko kuomgi kaka osuru itiyo godo mar konyo e bero ngimagi. Puonj ni ichwalo e sub-counties ma Homa Bay moting'o mano mar Achonyo North, Homa Bay Town, Ndhiwa, Suba North e kind mamoko. Maneno ni omenda ma piny owacho mar kaunti no ochoko ka owuok kuom jopiny kaka osuru okete tich mowinjore. Nyaka sani riwruogno osetiego jopiny mahingo 300 kama onyono nyaka jokedo ne ratiro ma oganda mondo mi gibed kod ng'eyo kaka sirikand kaunti no chwalo dongruok ne jopiny. Jotend riwruogno wacho ni gichako chenro mar tiego jopiny kaka ginyalo luwo yore ma omenda ma gitiyogo bang' fwenyo ni nitiere chenro mag dongruok ma itayo ma ok nywande pach jopiny kendo moko kuomgi ok tim kaka owinjore manyalo kelo dongruok ne oganda. Jo Kenya duto te chulo osuru. To ka wasechulo osuru, sirikal mamalo kod sirikal mapiny ma waluongo ni county governments onego bed ni miyowa services mabeyo. Ka jo sirikal, jotich sirikal oseketo magi tiyo projects gi, to wapuonjo jopiny ni nyaka ging'i gitim nonro mondo giyud ni to pesa gito tiyo nang'o. Koro wasewuothe 6 projects kaka director osewacho, and these projects gine projects mag sector mar pi, thieth gi weche mag somo. Waonge gi lweny gi sirikal both mamalo gi mapiny. Wan wa compliment ka nitie some gap, to gap mantie no wadwaro ni mondo gap no mondo dhi obed maber. Koro wabiro kaka wuono mondo wakaw report mar social audit manotim. Rango wakucho notime water, kendo project mane watime social audit ne rango water project. Gap mane wayudo kuno ni pi ma county government nokete pesa ni mondo mi okonyo rangui nyaka sani. Jokanya sekta malimbe kod magawa e Kisumu kod alwora mare onyiso yie margi ni koro sani ohala dhi dok e wang'e kalore kod lwasi mokwe mar siasa tok ng'anyo mayande timore e pacho ka. Giwacho ni koko mane ikelo kod ng'anyo nomiyo gido lal mathoth kendo tende mag nindo ne jolimbe ne rwako matin ne atamalo 15. Gino makoro giwacho ni dhi lokore kane giloso kod jofwambo magawa mar La Sovereign Suits. Gimedo ni ohala mar utende nyalo mana dhi maber ka kwe nitiere ka koro gidwaro mondo mi jotend migepe moyier manyien oti matek e bero uchumi ma Thurka. Wabedo affected gi wach maandamano. Koro sani wan jowa matimo biashara industry ni omor nikech nitie kwe. To kwe ne modwaro kwatimo biashara mar limbe ni nikech jowuoth ok nya wuotho mabilimwa ka yore obedo blocked, ka air transport is completely paralyzed, kata ka onge peace. Koro wamor nikech kwe nitie. En mane ei morwa no wa encourage the new cabinet mondo they work hard mondo improve the economy. We are grateful that we are looking at an end to it, and already we can see a lot of inquiries in the back office in reservations. So it's coming out well. We were greatly affected, especially being at the CBD, at the heart of town, where all these demonstrations were taking place. People were running up and down. We had to close. We had so many cancellations. And in such a scenario, we also had to keep our staff at home. So we are happy that things are going back to normal. So we can see that slowly business is picking up. Mag Kenya korom gajwang PM mag World Athletics Masters Championships PM mag jotugo manose dhi rutaya chakore yango odiochieng' ma kawuono e piny mar Sweden.
Esther Kavaya Mainja igni Prauchel Gauchiel kendo jaloch mokale ng'we mag 4x400 piem mar All Africa Games higa mar 1987 biro ringe ng'we mag mita 100 odiechieng' ma kawuono kidieny mar jotugo ma wakeini ma hikgi ni e kind 65 gi 69. Linda Saina mane en jaloch midila mar gold adek higa mokale piem mano bagi piem mar kare piny mar Poland kaachiel gi Ruth Mudhoka biro ting'o nying Kenya e ng'we mag mita 100 kidieny ma jotugo ma hikgi ni e kind 50 gi 70. Moheo pinje 111 oyore tukegi ma biro dhi nyime nyaka tarik 25 dweni. Ikanye mwateke chendo markage kacha nyakorom gajuang kata kamano waluoni wechegi machiegni ahinya ka bang'e ang' wakilni gegi kukumagi kogik sa achiel gi sa 3 e wang'e med kete mana Karamogi TV yaweyo thuolo ne chendo amoko. Rich Masani, nyinga Lydia Okeyo. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.